bilion 300 negigeno yudo dola trilion 1.3 ka en mana dola bilion 300 onego bed ni ochopo ne jopiny koni to embe chako kiti nyaka 2035 kakike ng'ato penjo mene ni chopo ka itiyo kode kanye ng'ama yudo pesa ni en sirkal to ka en sirkal ma ji osekoso geno kuome nitie mibadhi momenda lale ni kos jomage mabedo kar kae kamagi kapo ni ochopo. Gimokwongo madwa wacho en ni where dog igima nendo wacho matin oko ni seche ma displacements timre jomomeyo jomodhier te hinyre to lakini gima nyaka wangi en capacity ma jomomeyo to deal with that en a bit different kod capacity ma jomodhier to deal with that. Ka imeyo kidak Runda to floods obiro iwacho inyalo bedo gi fallback plan, inyalo wacho odani osenyumre pi we adhi kamonono adhi abed kanyo karito no piny odog piny to ng'ama odak Kibira odhi kure onge kamodhie emomiyo wasiko ka wawacho ni pesa ni nyaka chop ni grassroots joma ni grassroots nyaka chop ni joma ni slum nyaka chop ni joma ni dalaka to nikech gin magin gono emagin go koro king'iyo global north kod global south kod watch financing ni iyudo ka deeply ntie a lot of politics to nkechwe apinji kaka wuono anyisi na nitie pollutions to anema pollute mang'eny to lakini gima watim okanawe polluting abo chuli pesa matin monda nadhi mbele polluting matimre ni work from industries to industries gi emaloso economies mag global north koro in mapod develop inyisi na gima watim nikech climate change nyaka ini transition to green energy wange maber na one of the things miwacho en ni agriculture is the industry ma agriculture produce a lot of emissions ka Kenya wa depend on agriculture to inyiso wan transition ere kaka wanyalo transition yet wa emit the least but ibedo forced to transition in green energy poki develop country ni pesa ma joma ni country ni onego yud pok gisechako yudo gimomiyo wacho ntie a lot of politics en kech na African countries debed ni da push ni African countries otim nadi onyis global north emissions mutimogi we orum kan kelo pesa ni in form of carbon credits we emissions giorum gima notimre baku mane obuoga ahinya en ni ji nobeti room to negotiators from the global north wacho ni pesa magidhi kelo i African countries kapok gi decide on what to do pesa magidhi kelo i African countries giparo ni mondo gikel pesa no through the private sector kikelo pesa ni through the private sector wate wange on private sector gitimo biashara omiyo kikele through the private sector the maanisha ni pesa ni dichopo on grassroots organizations as loans tonkech they are there to make money ok gin kanyo to give you grants omiyo ka gidhi biro as loans interest gidok nanga politics gonya kawangi to nkech kok wang'iyo emomiyo African countries wamedo hinyre to nkech ka wa push for financing gima wacho en niya miwa pesa moromo wa keti mitigation waketi adaptation but jimang'eny from the global north ok gidwa keto pesa i adaptation to nkech ang'o adaptation onge returns mapiyo mitigation nigi returns nkech carbon markets adaptation onge returns mapiyo to koro yudo ka there are very few organizations kata very few institutions madwa invest in adaptation mechanisms to king'iyo king'iyo kinly tineno ni ntie a lot of politics kod capitalism in play emomiyo African countries pod wan kama wantie to nkech ne debed ntie genuineness moro debed ni sani wanyiso global north na ka okumiwa pesa ni to cater for the damage you have